Tuo moro donjo ka ni onge yadhe. Ulululu. Ui, oneko. Coronavirus. Tuo moro donjo ka ni onge yadhe. Ulululu. Ui, oneko. Coronavirus. Kosemaki to golo kite. Kite chal nade? Ijir, omanegi, to aonda bendo maki to wi bari. Coronavirus. Kite chal nade? Wi nyalo bari, oma nyalo maki, aonda nyalo gwaro duondi. To duondi bende timang, to duondi bende nyalo rami kata ili. Coronavirus. Tuo moro donjo ka ni onge yadhe. Ulululu. Ui, oneko. Iluonge nang' coronavirus. To tuo ni oa kanye? Wan wakia. Jomoko bende wacho no oa China. Jomoko bende wacho ni en tuo sunge. Jomoko bende wacho ni en tuo jo China. To tenge bende omako. Omako ji duto. Coronavirus. Kar ben gi yath pod onge. Koro to nyaki ritri. Yath onge nang'o nikech en tuo makoka obiro. En virus marach. Tuo ok nyinge corona. Virus no emiluongo ni corona. To kata tuo iluongo nang'o? Tuo no iluongo ni COVID-19. Kosemaki to golo kite. Kite chal nade? Wiyi nyalo bari, dendi nyalo chokre, umi nyalo coronavirus. Duondi nyalo ili. Coronavirus. Ang'o nyalo timo? Aonda bende inyalo fuolo. Aonda ma dry. Coronavirus. To kare warite nang'o? Luok lweti sate, tigi hand sanitizer. Ajin bende ng'e. Otim nang'o acha? Luok lweti seche duto, tigi hand sanitizer. Ang'o kendo? Gik moko machalo gi magi nekiwe mokitimo. Wamosoji, wekwako wadu, wekis wadu, hugs duto, we kuchicho. Coronavirus. Kimulo ng'at manigo, to in bende yude. Kajimulo ng'at, kaluti mulo kama tiere virus no, to in bende yude. Wemulo wang'i, wemulo dhogi, wemulo umi. Coronavirus. To kare wageng'e nang'o? Nyaka waritre. Hand sanitizer, wuoth gode bag, seche duto. Coronavirus. To bende onego ji, osenego ji mang'eny. Onego jomage, onego ji duto, lakini jodongo onego mang'eny ahinya. Coronavirus. Coronavirus. To koro dong' nyaka ji duto oritre, nikech yadhe pok oyudore. Koreka imanyo coronavirus. Kapod yath onge, gik makamagi duto olor. Arus dongo lor, kanisa dongo lor, chiro dongo lor, kumoro amoro lor. Onge dhi kuonde ma ji ng'enye. Nikech jomoko osebedo kode nyalo miyo ji mang'eny ma ji tho duto. To kata kamano, Jokristo pod olem mondo yath ni oyudi. Mondo chien mar corona odog kumoe, olal mabor, kichak duogi e piny ngima. Coronavirus. Tuo moro donjo ka ni onge yadhe. Ulululu. Ui, iluonge nang'o? COVID-19. Coronavirus.